Kapod wago mantache kaunti ma Homa Bay tenderuok joriemb apike kaunti ma Homa Bay osiemo jonyuol mantiere kod apikni e kaunti no mondo giwere gi tim mar miyo nyithindgi apiko ne timogo bodaboda e kinde molor skul. Joriemb apiko go wacho ni gisefwenyo ni nitiere jopuonjre mathoth ma sani odonje tij apiko ka okalo riwruok margi mong'ere kaka Homa Bay County Bodaboda Association na gikone sani gitiyo machiegni gi ruodhi kaachiel kod tend arita kwe e kaunti no maneno ni jopuonjre ok odonje sekta mar apiko. Kaka joma tiyo e sekta mar pikipiki, nyithindo sani oloro, kendo wakwayo jonyuol man gi pikipiki ma nyithindgi oloro kata ma nyithindgi otieko skul to pok otegno e pikipiki. Janyuol kik ikaw apiko ni miyo nyathi ni nikech koro en dala ni obiro godo e taon ni ogoyo godo ngware. Tije ng'eny ma nyithindo nyalo tiyo dala, nikech magi gik miyudo ka samoro ok otegno apiko ka otim ajali. Ok obi ng'e ni apiko ni ne mar ng'a, samoro ne en apiko ma private mane ni dala. Mar ariyo yudo ka nyathi skul en obiro pok oluwo sheria mar jo pikipiki ka gin ema samoro yudo ni gidhi gilal gi nyithindo ma nyirigi to nying jo pikipiki ema kethore. Kendo asenyiso jokombe ni nyaka gikaw chik matek kaluwore gi securities ma gin go. Onge nyathi ma pod ni skul moyiene riembo apiko. Wasetemo gi yore te mondo watudre gi polis, watudre nyaka gi chifewa mondo nyathi skul moro amora modonjo e sekta ni okawne chik kaluwore gi chikewa mwaketo e bodaboda to gi chik mar sirikal maduong'. Ok ging'eyo chike mag barabara, gituomo ji, asto bende jonjore kawo advantage.